Erokamano nyako Ramogi kuom yiero RamogiTV ne chenro mar migago intiere wang' sama yudo weche manyien mago ma waikoni motimre pacho kaendi to kod pinje maoko kaachiel kod mago ma waluwo gi lak sechegi magi weche ma omiyo pek. Migao mar thieth oyango ni lakteche manosetieko tiegruok idhi chwal e ute thieth mondo giyud lony ka gimedo lalore kod KMPDU e chopo dwaro mamoko. Jotij piny owacho moyawo bache kod kuonde math onyisi mondo oyier achiel e kind ohalano kod tij piny owacho. When the criminals are apprehended, they go to court and given a cash bail of 10,000. The police feels frustrated. Moko kuom jotelo mag Nyanza dwani omed kwan apisas mag obila mondo otiek kweth maundu mohonore e gwengego. Nyakoro kaka pile yudo achiel kachiel e Facebook page mar RamogiTV, achiel kachiel e YouTube, achiel kachiel e X. Inyalo yudo achiel kachiel koka The Citizen Digital. Wago kod mbaka inyisa pachi weche mopogore opogore ma obedo kwa kelo ni lak sechegi. Nyinga Ochieng Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako eni jodito e sekta ma thieth obagoro mokinyi makawuono kod riwruok ma lakteche ma KMPDU e wing'anyo ma lakteche modonjo odiechienge mar 5 kawuono. Jatend migao ma thieth Susan Nakumicha noloso kod jofwambo bang' romo makamano kama ne oyango ni giikore mar keto tim gigo mane giwinjore timo kaka chako keto jopuonjre osiptende ma yudo tiegruok chakre tarik 1 dwe manyien. I'm happy to report that as a ministry we have made very good progress, and one of the issues was on the internship program. So we have agreed that they are going to participate in the review of the internship policy that is currently ongoing, chaired by the DG, Director General, that they are going to participate fully so that then we review that internship policy, we ensure that it is aligned to universal health coverage and it addresses all the emerging issues that we have had. But most importantly, we have also briefed the union and agreed that we have now received a confirmation from Treasury, and beginning 1st of April, which is in 2 weeks' time, we are going to begin posting of all the interns. The other matter that we have discussed and reached an agreement is on the CBA, collective bargaining agreement, that lapsed. So we have agreed that the ministry will proceed with the negotiations, because the status as it is that they had written to the ministry and the ministry had written back to them with a counter offer. But both parties were yet to sit at a table, so we have agreed that within this week, the ministry then calls for a meeting so that then matters that are in the CBA can be addressed and negotiations begin. We have also discussed and agreed on the arrears pending for registrars, that the Principal Secretary in charge of medical services, Mr. Kintai, is going to take lead and have a discussion with the universities so that a reconciliation is done of all the outstanding arrears. And equally, we have received commitment from Treasury on availability of resources. So once that reconciliation has been done, the Principal Secretary is going to ensure that all the outstanding arrears are paid so that they do not affect the next examination scheduled between September and October. Jatend migao mari kithure kini chik monda pisas magobila duto kuonde math ogwetao kanolose gwenge makapsabet county manandi kindiki wacho ni donjruok e ohala makama oseketo inga ikedo kod kuongo kaachiel kod yedhe mamero ji. Olero ni kwan rowere madhi skul mosedonjore weche mag yedhe mamero ji kod kuongo osemedore mar ocho yore somo. Kindiki ni olose kinde romo mar arita mano bagi kind apisas mag okwach kich kod apisas mamoko mag piny owacho e county manandi. Kod nyime jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni piny owacho biro dhi nyime gi timo kinda e kedo gi kuong' ma iuso tok chike pacho ka. Gachagua ne wuoyo Kapsabet kinde mano yuore nyasi mar sidho jadolo mar kanisa mar AIC bade manandi Moses Serem kama nogolo siem mager ne apisas mag arita kod jotelo mamoko mabiro yudi ka donjore ohand kong'o ma ok opuodhi
kowacho ni ibiro teng' lwet gi mogo. Gachagua opoyo chenro no ni osebedo kadhi nyime kendo thoth kuonde uso kuong' ma ok opuodhi sani koro olor. Rais wa Jamhuri ameamua ya kwamba kwa miaka atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa Mkristo. Vijana wetu hawatauziwa sumu na mtu ikisemekana ni pombe. Mabaa haitafunguliwa mchana na usiku. Ile mabaa ambayo iko na leseni ifunguliwe saa 11. Wale wanataka kutumia watumie saa 5 waende wakalale. Hii ya kukunywa mchana haiwezekani. Hii ya kukunywa mpaka asubuhi haiwezekani. And I want to thank the county commissioner and your team for the good job you are doing, na muendelee. Na sisi tumeamua kama serikali hakuna county commissioner, hakuna OCPD, hakuna OCS, ataenda transfer. Ukishindwa na kasi tunafutia wewe pahali wewe iko kutoka hapo unaenda nyumbani. We are not going to transfer anybody because that is transferring a problem. Transfer itakuwa kwako nyumbani kwa bibi yako. Kama bibi yako na pension atakupatia. Sisi tumekubaliana. Ana bwana vile vile kama wewe ni mama uende kwa bwana yako. Kadhi nyime magukum jotele gwenge mag Nyanza yuagore kaluwore kod rochruok mar arita kwe mose jimbore kaachiel kod sieko mag kweth jore ma sando jodag. Jotelo dwaro mondo migawo mar arita kwe omed kwan apisas mag obila matimo patrol mar joweche mag arita kwe. Jotelo gi mane lose kanisa ma Anglican ma St. Peters Madungu olero ni nok mar arita kwe rocho chenro mathoth e kor gwenge. You can not have young boys between 18 to 23 years killing people, mugging people, raiding people. They even kill police officers. A police officer who was mugged and killed at 6 o'clock. By the time the police officer arrived at the scene, it was after 7 hours when he was long gone and dead. And the young boy who was trying to assist him also was killed. So the police need to be facilitated. We are not blaming the police. We are blaming the national government that you need to facilitate the police stations, empower them, give them vehicles. It has reached a situation where you cannot even leave your house. You have to lock yourself. And we said, if the police can't do it, we'll have our vigilante to do it because we have young boys and serious people who can do this. And second, when the criminals are apprehended, they go to court and given a cash bail of 10,000. The police feels frustrated. This is a guy who was murdering somebody. After 1 week, you see him back in the street. No, who is it that is sleeping on the job? Who is it? Those are questions that require immediate answers. Kawuoke mago eni miyo moro majegni 24 gwenge ma Kathonzweni manie sub county Mamwingi Central. County Mamwingi yuagora tiche bang' nyathine ma jadweche 7 ne kwal e nyamburko matingo jowuoth manoidho kowuok e gweng' ma Mututo. Kitui East ka odhi Nairobi tarik 29 dwe mar 2 higani. Miyo no mong'ere kaka Patience Kanini Kathambo wacho ni miyo moro nosaye mondo omiyo nyathino ting'ne eka nindo ne otere bang' miyo no ketne yadh nindo kendo wachore ni miyo ne olor gi nyathine alwora ma Magogoni mantie machiegni gi Kithimani ka min nyathito ne owe ka nindo otero. Ne ochiewo ka nyamburko nosegik e boma Matu kendo yudo ka miyo no manting'o nyathine ne onge. Ka bang'e go report obila nyaka sani pod dhi nyime gi manyo miyo no. 29 Februari mwaka wa 2024 niliingia gari za direct kutoka Nairobi hadi Mutito Ndoa na niliketi katika kwa kiti ya 6 na nilitoka country bus nikielekea nyumbani na kuna mama mmoja mwenye
tulikuwa tumeketi na yeye, alikuwa amekaa katika kiti katikati. Tulisafiri naye na wakaanza kuwa marafiki na mtoto, na katika ile harakati ya kucheza na mtoto, tulipofika Juja, akachukua yule mtoto wakaanza kucheza pamoja. Tulifika Thika pamoja na Makongeni, niliona vizuri tumefika, lakini tulipofika Makongeni nilianza kuhisi ni kama nataka kusinzia. Na katika ile harakati nililala, na from then nilijipata kama niko matu, hapo ndipo niliamka. Kuamka nilipata sina mtoto na nikashtuka, nikakimbia direct hadi Matu police station nikareport, na nikarudi tena mahali makangu alikuwa ameniambia wewe mama aliposhuka alishukia kwa stage inaitwa Magogoni. Nikarudi huko direct Magogoni, tena nikareport kwa police station ya Magogoni area, nikapatiwa OB na nikaanza kutafuta. Kutoka hiyo siku bado tunazidi kutafuta mtoto na tujampata. Kaudhi gwenge mag Thika, jodak kardak master rehe ofafa ziwani, UTI, TUDC kod boa ma Thika County ma Kiambu okwedo chenro mage tumuko utegi magisebedo kagidaki kuom kinde malach mondo migere ute manego gegonyore maitao gi piny owacho. Jodak go makwan gi romelo faboro koro ywak ne piny owacho County ma Kiambu kuom rem dwaro pachgi kapoko yiene piny owacho mamalo mondo mi okaw lopegi gere utego. Ute megeto muki ogerne gi piny owacho kokalo kuom chenro magero ute ma jotije mag munisipal e county no. Sikia tamanda mmoja. Kwa hivi sisi tunaheshimu ile kiwango tutakubaliana na nyinyi hapa. Niliingia hapa kama mimi msikana. Na sasa naona bila mimi niko. Bila watu wanaongea, watu watujua fanywa nini. Saa hiyo mimi mwenyewe nitaenda wapi? Na watoto yangu ile nilisaa hapa Thika. Emekufa yote. Na baki na wajukuu. Taenda wapi? Nyede mokoromono. Tulipinga hapa finance bill. Ile serikali ile ya kwanza. Si mnakumbuka? Si Jamofosta ndio iliangusha na ikasaidia Kiambu yote. Leo watu wanakula matunda ya Jamofosta. Kwa hiyo Jamofosta usione nini. Sasa tunarudi mara ya pili, tutaenda kushtaki Kiambu County. Na mimi najua ile ushahidi tuko nayo hapa hawatajitoa. Hii ni ya kwanza. Let us exhaust with that office ya governor mwenyewe, na tumulazimishe akuje public participation hapa na watu wa Ufafa, Starehe na TUDC na zile states zingine, na akikataa sisi wenyewe tunaweza enda Kiambu. Sasa ikifika pahali hawana jibu, saa hiyo tutafanya maneno ya kotini na maandamano, na nitakuwa wa kwanza. I will lead those demonstrations. Ekwaro mogikowere gi mago en ni migawo mar somo kedo ne wach mar leo omenda ne skunde mag piny owacho e pacho kaka bende giyango ni skunde biro chako yudo omenda go e ndalo 10 mabiro. Jagoro mingiyore migawo masomo Belio Kipsang wacho ni komiti mochung' ne ng'iyo kaka itiyo kod omenda jopiny e od bura mamalo ni piny owacho osebedo kod pek kaluwore kod kwan mamalo mar jopuonjre. Kipsang osiemo jotend skunde mamedo omenda mag somo ni biro kawnegi chik. Watudore gi jafwambo mar Walter Nyambaga mondo miyowa kaka weche chalo. Walter, isebedo e chenro ni kama bende ne ochopo e nyim kamati mar od bura motenore kod omenda, kendo koro migawo masomo wacho ni ndalo 10 mabiro gibobedo ka gichwalo omenda ne skunde. Nyalo miyo waler ni to ang'o motwagie e romo no mane bende obedo godo kod kamati no, to ginang'o ma weche mag somo onego bed ni koro wageto kochakre ndalo 10 go, ahinya to weche mag sir mag omenda kaachiel kod chik mogol ne jotend skunde. Oching Manuel ajahawi nikech ka okadeko to an kod jakom mane tayo bura maket kod kamano endo Honorable John Mbadi machiegni kod RamogiTV uloso mathoth e weche mag pesa masiro somo makizungu luongo ni capitation, kendo dwaro nitiere ni seche moko mit ka jopuonjre manja yudo kata mana sir ni endi nyadiriyo, koro inyalos chik moro mabiro chiwo thuolo mar miyo giyud sir ni nyadichiel mondo jok mamoko bende oyude thuolo mar yudo sir machal kod mani maduong' ma kamiti ne temo manyo e wach ni nenang'o. Kamano mokwongo komiti marwa mar Public Accounts Committee tije maduong' en ng'iyo weche mowuok kata nonro motim gi office mar Auditor General ma ong'iyo temo menyo Department mar Early Education or Basic Education
mane wan go kawuono ne wan gi PS Belio Kipsang to weche mang'eny ne owuok e report no. Machiel kuom gi en weche mag omenda masiro somo mag nyithindwa nyanya mag secondary education ma capitation onego bed ni nyathi ka nyathi yudo tuition fees mar 22,000. Weche mang'eny owuok e wach pesa ni. Achiel kuom gi en ni pesa mar 22,000 ni nenore ni koro opuot kaluwore ni nokete chien kucho kapod ne pesa nigi pek kata teko moloyo ma en go sani. Mar ariyo bende waneno ni nyithindo osemedore. Ne budget iketo bilion 65 higa to nyithindo mane oket ne mano ne kapod wan gi nyithindo milion 3,200,000. Sani nyithindo manie schools secondary schools gin milion 4.2. Manyiso ni sani nyathi ka nyathi kar yudo 22,000 yudo karibu 17,000. To marach moloyo en weche mag bursaries ma bende wanwang'o ni bursaries michiwo gi jomo opogore miyo nyithindo moko masomo yudo bursary kata nyading'wen to nyithindo mamoko to ok yudi nikech ni onka bursary ni ichiwe gi Equity Foundation momi kandarasi kata contract mar timo mano ne Ministry of Education to onge kumoro matudruok bede ging'iyo ni to pesa mawuok kaka county government mar Kwale omiyo nyithindo moko full scholarship to kendo the same nyithindo ichaki miyo scholarship kokadho kuom this Equity Foundation kendo nyithindo ginyalo nongo ni bursary mar CDF bende giyudo. Koro nyaka chik bedie ma wakao gigite wakete mesa achiel. Koro ka jomoko ka nyathi oseyudo pesa e agulu moro to kochako yudi agulu machielo. Koro miyo nyithindo mamoko ma bende nigi chandruok korka somo ma sani ok yud pesa bibiro yudo omenda. Jakom mar kamiti ni endi kendo ni wuok mager kabisa kalore kit kaka jo puonj madongo matayo sikunde kao pesa omenda mang'eny miluongo ni school fee kata bed ni serikal osemiyo gi siem ni kik gimed pesa michule sikul. Jagoro Mungire Belio Kipsang ne dhoge moko kokang' mane kao gi kit keko mari. Ok en keko asach ing'eyo ni wawinjoga higa ka higa ahinya nyasa miya skul e chak higa ka jatend migao kata cabinet secretary chon en minister rogo kendo siemo jopuonj madongo e sikunde miluongo principals mag secondary schools ni kik gipo ka gichajo nyithindo pesa moingo guidelines, fees guideline mochiw. Teni wango ni pod kidhi e sikunde wa across the country enonga pod iketo jopuonj madongo pod ng'ado pesa kuom chuno jonyuol gi chulo pesa moloyo mamalang' moloyo moningo bed ni chulo. Koro na penjo the PS ni nyako lernwa either Ministry of Education keto fees man realistic ma ok nyal sustain nyithindo e skunde wa to kopo ni pesa no realistic tang'o momiyo chik ma gichiwo pile jopuonj madongo ok lo to bende ging'eyo ni jopuonj madongo ok lo to be gimetime onge to jonyuol thagore kendo ni onka jonyuol mang'eny ok nyal chulo fees no nyithindo moningo bed ni somo and ing'eyo ni education basic education nyaka form 4 is basic right man nyathi en constitution marwa chuno ni nyathi ka nyathi oningo bed ni somo sirikal oningo bed ni neno ni nyathi osomo ae pre-unit foundation ma piny mogik nyaka obed gi high school certificate. Kama ok nyal timore to mano nyiso ni wachocho ratiro mar nyithindo. Ang'o momiyo pok gibedo gi thuolo mar kawo okang' ne joma ketho chik. Kore mane PS wacho ni tiere chike ma gikele bunge but aparo ni en yom kata yulo e tich kokadho kuom jotendwa mag jotend sirikal. Jokanyo mag kamiti ka wacho ni koponi owany oko CDF to ok ginyal chak yier gi kendo manyiso ni pesa ni siro somo yono makare to bende giyudo rakruok kod jogo malutne gi ombulu magin jokanyo mawuok e constituency magi owuon to jagoro Mugire wacho ni pesa ni endi ok en mar chwalo pesa ma seche moko itiyo godo e chiemo en mana mar tuition. Lerna ne kama ber. Kile ni sirikal wacho ni gin gi pesa ma gichulo en mar tuition fees. Nigidwa ni nyithindo bed gi free tuition. Free education means free tuition, talk free boarding.
ne ka nyathi moter modhi dak e skul kata mtimo modhi board school o pesa mar boarding koro ok chul gi sirikal, ichulo mana tuition. Wach basari mane wuok e wach CDF ne jomoko nitiere paro mabapa ni jo Kenya mang'eny osewuoye ni basaris gi duto te oningo riwgi ng'e ni to en pesa marom nade to nyithindo adi me Kenya ka man gi chando madwaro basari kaka otim mar High Education Loans Board for the universities and colleges. Mano nyalo konyo to kine ka nitie jomoko man gi paro ni ka pesa mar basari ni lwet wabunge to nyalo konyo bende wabunge, although ingeni CDF ok ni lwet wabunge as such, but nitiere be involvement of jo wabunge ni mano nyalo konyo gi e yiero, to bende onyalo konyi to bende onyalo hinyi nikech wano ka jo wabunge be mang'eny kiwuotho wach basari no ema miyo samoro jopiny ok mor kodgi ahinya kech kaluwore gi yo mipoge. So kaluwore gi yo ma basari pogogo nyalo konyi kendo nyalo bende hinyi, but gima duong' ka kik walose bigger picture. Gima duong' ka en ni wang'e anene pesa gi kata ka nitie CDF basari, nitie ngaf basari, nitiere basari mawuok presidential basari system, nitie mabende wuok e scholarship programs mag ministry gi Equity Foundation, duto te onego wang'e ni to gin pesa di to ere kaka gibedo administered. Ka wan Super South for example, constituency mae onego bed ni management margi ji ong'eyo ni ka Chris oyudo moro to James yudo to Tieno yudo machielo, mondo mi kik nyathi achiel yud pesa duto madhi ingo kata fees monego ochul to nyathi machielo mabende kamoro en nyathi makich kata onge gi namna moro kata yo moro amora to koso ma ok mano jakom komiti mondo we nikech lwar mar neno ka koro chingoyo mokalo mar warom kendo nyakora magajwang mano en jakom mar komiti mane orekodayo dho jagoro mongirore migawo mar weche mag somo pacho Kabelio Kipsang, ka bende Kipsang no endo olieko ni 25% mag omenda mag siro somo gisechwalo e tielo mokwongo. Ka chenro nitiere ni kuom ndalo 10 gibiro dhi chwalo kendo 25% mag pesa mag somo gi mondo sir somo e kuonde mag tiegruok ma biro keto atamalo go chopo 50. Makmana ni oluwo ni ok gibi chako kod sikunde ma nyithindo dhie mbele kod somo tok dog pacho, makmana ni biro dhi nyime kod kuongo keto e telo mokwongo kata ng'iyo ni sikunde mago mag day school gi dholiech emomiyo ng'ala manyime mar yudo kit omenda mar siro somo kamano. Kachiel ke studio Chieng Emmanuel ageno ni penjo mora mora ok obedo nikech wanyong'e wandute kendo donjo ni maliw mana kaka uchunglo kayo jalo mobedo kuome. Erokamano Walter Nyambaga kuom waler kowuok kuom weche manotimore e nyim od bura nyato weche mag somo gin weche motenore kod bero weche mag somo. Walter Nyambaga wan gigeno ni bolos no report motenore kod mano kendo e kinde mabiro mag weche manyien mabiro bedo gi report mong'ith kotenore kod mago mane otimore e kinde mabende ne gichopo e nyim kamati. Nyakwar Magajwang tok twak kanyo kod Walter Nyambaga wadhi e yo matin kata kamano kapok wadhi e yo nitie jogo loso kod achiel kachiel maneno kunde mopogore opogore gi lak sechegi. Erokamano Hilda Odhiambo ka intiere utawale wacho ni mosne familia mag joka kech. Tero kamano kuom kete RamogiTV. Naomi Gutu ka intiere Kariobangi iwacho ni weche magarita kwe gwenge mag Nyanza gin mago monego ng'i makare. Iwacho ni Amos Mama Ujanet Agutu ka intiere Sakwa Bondo. Josaya ka intiere Qatar. Erokamano kuom medo kete RamogiTV. Wacho ni Mor ka intiere gwenge maoko RamogiTV kelo ni weche manyien yo makare. Wacho ni Wadu Alando e dala mar Ruba Migori umose kanyo. Erokamano Paulo de Souza iwacho ni Moso Mama Adhiambo Karina ka intiere dala mar Awendo Dede. Giosiepe RamogiTV duto ni in be iketo wang'i ineno kanyo chenro mar migago odero peninero kamano kuom kete kaendi. Mary Sarange kantiere Busia wacho no Chieng Emmanuel aero RamogiTV nikech okelo na weche manyien kata ka antiere mabor kod piny. Lero kamano Mary Sarange kuom kete RamogiTV. Margaret Ogecha ka intiere Nairobi bende wacho no Chieng Emmanuel na yo makare. Immaculate Ongala intiere Fortis. Erokamano kuom kete ka achiel kod Nyasoja wacho ni mosna mama na min mili kanikano Kabonyo kod baba na Angira Soja Josephine Angira ka intiere Nairobi. Erokamano kuom kete ka achiel kod Princess wacho ni en Princess Gashanja kuwuok kumoja en beneno RamogiTV Galaxy. Kwa Ramogajwang gi ji mathoth maneno Galaxy kendo go kodwa mbaka kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar migago. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber
waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre bende odonje chenro mopogore opogore kaka tuke. Wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mamalo mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar adek higa mar 2024 dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Mimi naitwa Anthony Keremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa Mati. Niko na dondana niharakisha, ananiambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa ya muhimu. Ananiambia muhimu gani, sasa turuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia by the way machozi. Na nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunaweba manager. Nilikuwa nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa. Tupatanange jioni. So Shabiki imenisort. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Amosi jatelo. Berahinya. Traffic ne ntiendara. Kose unu dich kuchiemo. Mos jatelo. Ananeno ga sinema. Polisi chopo kaka gimara maro satimre. Anadwaro ni mondo ininyisa. Kabiro chiwo mich. Anabiro kaw karan mondo adhigo. Ngoma Wake and audio room. Ngoma Wake actually makes more quest. Reggae, Ja, Rastafari. Always listen. Tuakijo tumbe na kurama kujanga mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila tumbe kare. Kama nene edition. Benga kaluka Picha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake Nyinga and Papa Vike Wukich, Tichario, Tichadek, Tichangwen, Tichabich Sapar Gidaka paga beach nyaka sapaga rio Warum Ching Tichadek ka Tichadek Eno ketho piny
kodogo ko. Ji dhinyore te, kanyo kare jopiny. Magi duto yudore mana RamogiTV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaongi wuond mapile pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano gololo unalos go kembe gi eki nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny okuwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa tich adek saa 3 otieno kik bai. Erokamano kuom medo keto RamogiTV kawa dhi nyime. Migao mochung'ne kit chweche kaunti ma Migori kotenore kod riwruok mar Network for Youth and Adolescent in Africa ochako jiwo chenro makedo kod midhieche adek madongo ma juk rowere triple threats ma oting'o mako iye mohiu, landruok mag kute mag ayaki kod nyange mar nyiri. Jojuma miyo mathoth kowuok Migori. Kwan rawere manyiri magamo yego momondo kute mag ayaki kod makalonjego mag kit chwech pod ni malo e kaunti ma Migori. Lipot mawuok e migao mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan rawere mano gamo kutego mag ayaki e higa mar 2022 ne omedre kod 1.6 kata 21 mag jogo madhi konyore osiptende e kaunti ma Migori gin rawere manyiri ma omako iye ma omondo. Kaka yo mar kedo kod midhieche adekgi ma juko rawere e kaunti ma Migori, riwruogno mar Network for Youth Adolescent in Africa NAYA kawo tende kod migao mochung'ne kit chwech e kaunti ma Migori chako jiwo chenro mar chupo ni rawere e yore mag geng'ruok. Sama gibiro e sports to wayudo nyithindo wawuoyo godo, wayudo jomadongo wawuoyo godo, wakelo wachonegi niya nitiere gigo maricho ma pod ji timo kaka kuria ka machalo tero nyithindo manyiri nyange, mondo wamiyo jende thuolo mar mondo giyud kinde mar goyo mbaka kata mbeko kaluwore gi gigo ma osebedo ka chando gi kaluwore gi ngimagi mar nyodo. Ok onego wabed gi debate moro amora e wach mar nyango. Ricky Samuel materiwruogno mar NAYA wach ni gitiyo kod yore tuke kod mamoko e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki, mako yie momondo kod lwenje mag kit chwech e kind rawere. To wayudo ni e gwenge makae ahinya weche mag tero nyango nyithindo manyiri en gima lich miwuoro. Koro wawacho ni nyithindo gi komigi thuolo machalo kamae gibiro gibedo kanyachiel, giwuoyo, ging'iyo ni ere yore ma ginyalo konyore godo mondo kik gibed achiel kuom nyithindo ma itero nyango. Ricky wacho ni chenro ni mar puonj geta ahinya gwego mag kuria malwenje mag kit chwech kaka nyange mar nyiri pod ni malo. Pod wamedo siro kata wamedo jiwo ni kidienje mopogore opogore ma rito magarita nyithindo oningo med nguso kata omed dhiro nyithindo gi kata gi jonyuol gi bende mondo wang'ini kata chike moketi ka be waluwogi be gin chike ma oridore moromo. Tumeanza ilikuwa juu sana, but venye tunaendelea naona ikididimia kidogo. Nina matumaini ya kwamba kwa muda wa miaka 1 ama 2 hii kitu itakuwa imeisha. Rawere mathoth wach ni ng'enygi pok oyudo puonj makare mar kedo kod lwenje mag kit chwech, geng'o landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod mako yie momondo. Kuna changamoto tunapata pale penye unapata mvulana hajui maana yoyote ya msichana ambaye hajakeketwa ama umuhimu wowote. Sasa tukiwaweka kwa mafunzo wa watu wote, at least tunatoa watu kutoka kwa step yenye walikuwa na hiyo mentality ya kitambo, tunaweka sasa hivi. Director migao mangi wechigo ma otende kod kit chwech e kaunti ma Migori Leno Komo wach ni kaka kaunti ma Migori giketo e tim chike makedo kod lwenje mag kit chwech mondo koro kony e duoko piny midhieche adekgi. Ng'ano moyudi kotero nyathi manyako nyange en imake, mano ni e polisi. Riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori jiwo piny owacho mar kaunti ma Migori mondo koro ket bajet mabor ma inyalo tigo e kedo kod mako yie momondo, landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod lwenje mag kit chwech. Jojuma, RamogiTV, Migori. Kawuok e kaunti Migori wadhi e gwenge mag Kwale. Piny owacho mar kaunti mag Kwale ayanga kar thieth e gweng' ma Mwakanyeni
e alwora Mavanga makoro biro konyo yore mag chiwo thieth ne jodak makono mosebedo gi midhiero mar rem yudo thieth makare kuom kinde malach ka chuno gi dhi kuonde thieth ma lunga mantiere mabor kodgi. Koloso e kinde yawa yanga kar thieth no, Gavana Makwale Fatuma Shani owacho ni kar thieth no ni kod nyalo machiwo thieth makare ne jodak moingo 150 modak e gwengego ahinya joma mine mathoth ne bedo kod pek mar dhi kuonde thieth mantiere maboyo e kinde mag pek. Jatend migawo ma mwandu mag nam Salim Vuria wacho ni piny owacho biro rakore kendo tiyo kanyakla gi sirikal kaunti Makwale mar medo nyayo dongruok e kaunti no. Tumewafungulia dispensary hii na pia tumefungua nyumba ya mhudumu ama staff house. Lengo na shabaha ya kujenga ile staff house ni kuwa mhudumu aweze kulala hapa, ili mama akipatwa na uchungu usiku asipate tabu ya kwenda Lungalunga hospital, aweze kuzalishwa hapa Makwenyeni. Na jambo lingine muhimu ambayo gavana amewahakikishia, ataendelea kupanua hii dispensary yenu ili iweze kuendelea kuwa ya kisasa. Mimi nataka kumpongeza gavana kwa sababu ya huu mradi. Sisi tunataka tuseme kwamba asante sana kwa hii dispensary, kwa sababu watu wa hapa walikuwa wakikosa kuenda Lungalunga ni waende Godo na hapa ni mbali sana. Mtu wa Makwenyeni hawezi kwenda tena Lungalunga kule. Ni kweli si kweli? Ataenda Lungalunga maradhi ya kimzidi zaidi. Kawuok e gwengego en ni riwruok mar jopuonj mapuonjo skunde mag jopuonjre odak gi ng'ol kwa piny owacho mondo mi omedgi omenda mabalang' mondo gikony gi e loso lwasi makare ne jopuonjrego e kinde ma gipuonjo jopuonjre. Ma en kaluwore ni jagoro maduong' mar riwruogno motisi ni Kusnet James Torome. Torome wacho ni gidwaro mondo piny owacho kad chik mar bero lwasi mar puonj ne jopuonjgo e od bura. Chik mabiro chiwo omenda maromo Sh5 bilion mondo mi okonye chenro makamago. Giwacho ni Sh10,000 ma giyudo dwe ka dwe ok rom tayo chenrogo, ka koro gidwaro mondo oket obed Sh20,000 kuom japuonj ka japuonj, ka bende gidwaro mondo med jopuonj e skunde mag nyithindo man kod ng'ol. There is non-payment of special salary by Teacher Service Commission, and we are urging now the Teacher Service Commission. These allowance have stayed for over 10 years. So we want 2024-2025 financial year that allowance to be increased from 10,000 to 20,000. That's the voice of teachers of Kilifi and the country at large. Hawa wabunge wetu tunawaomba kwamba wabunge katika nchi hii yetu ya Kenya wakaweze kuongea pale kwa kutetea swala hili la watoto walio na ulemavu, wakaweze kuona kwamba pesa zimeongezwa ili wale walimu wanapopewa nyongeza ya mshahara basi wataweza kuwashughulikia wale watoto vizuri. Pesa zinazotolewa ambayo ilikuwa 1 billion, hiyo haitoshi kwa sababu walimu wamekaa muda mrefu sana, wengine miaka 7, wengine miaka 10 hawajapewa nyongeza. Jodak mahabo makitengela matiugi apaya mar ol na manga yudo fungruok bang' duol marango weche mag gedo mag apaya kura. Chako gedo mar apaya no maromo kilomita 9. Apaya no tudo boma makitengela gi kuonde dak mamoko moluore ka tielo mokwongo ma chenrono biro muonyo omenda maromo Sh64 million. Ibiro go lami kilomita 1 mar apaya no, ka kilomita 8 modong' ibiro losi kuonde mokethore kaluwore nosegerie chal mare emano kethore. Kura wacho ni chenrono biro kawo thuolo mar dweche 3 mondo mi orum. Gedo mar apaya no biro daro moko kuom jodak modak e genga apaya ka jod bura ma Kajiado East Kakuta Maimai kwa oganda modak e genga apaya no mondo mi odar. Na sisi tangu kuzaliwa hapa naweza kusema Kajiado hakuna miradi imefanyika. Hii ndio ya kwanza tunaziona. Tumengojea miaka 61. Mvua ilipokuwa ikinyesha hatungeweza hata kwenda mita 100. Sasa kama napatiwa nafasi ya kwenda kilomita 1, si hiyo ni hatua kubwa. Kura sahi wako na plan ya kutama hii 1 kilomita mwaka huu, 1 kilomita mwaka ujao, lakini mimi nitaenda
kunok kila mlango, kuingia kila mlango kule kwa national government, tuhakikishe kwamba hiyo 9 kilomita imefanywa tamu. Tumesikia kwamba kuna watu wameencroach ama wamenyakua sehemu za barabara, na mimi kama area MP ninaomba wakazi wote ambao wako karibu na hiyo barabara waondoke kwa sehemu ya barabara, ndio barabara itengenezwe. The contract sum is 64 million. The contractor has assured us that he's going to complete the project within the shortest time possible. The contract period is around 9 months, but we expect the contractor to complete the works in Jotelo kod apisas marango weche magari te county mawajia okwayo obila manie gwengego mondo bed motang' kendo gibed akicha marakore gi timbe njore e tong' manie gwengego. Ne gilose kinde magichiwo kony mar chiemo ne obila kinde ni ma oganda jo-Islam ni etweyo mar Ramadhan. Jaod bura ma Tabraj Hussein Abdi okwayo obila go mondo ket nyong'ong' e alworano ahinya to e kinde ni mag Ramadhan ma kweth njore mag Al-Shabaab osebedo ka thoro timoga timbe njore e gwengego. Komishona ma county mawajia Karuko Ngumu osingone obila ni piny owacho biro dhi nyime gi bero ne gi lwasi mar tich kendo medo gi lemo kaachiel gi chwalo ber mamoko. Madhumuni yetu ya kuwa hapa leo ni kuja kuwatuza wale NPRs wetu hapa, kuambia asanteni sana kwa kazi wamefanya ya amani, kusaidia our regular policemen. Wamefanya kazi vizuri. Kwa hivyo yangu na ya county commissioner ni kuleta chakula kwao, kusema asante ili wagawe na familia yao wakati huu msimu wa Ramadhani. Ya pili, mimi mwenyewe kama mbunge nimefanya maamuzi ya kuwalipia wale watoto wao wako katika shule za upili, walipia wale wa NPRs. Pia tumezungumza mambo ya promotion yao na generally building their morale. Lengo kubwa sana ilikuwa kukutana na askari wa ziada, yani National Police Service, ambaye tumeweka area hii ambao wanasaidia kuchangia katika kuweka amani na kupambana na majangili wa Al-Shabaab. Hawa maofisa wa NPR wamefanya kazi nzuri, so leo tulikuwa tumefika hapa kuwapongeza na pia kuwasikiza, ndio niweze kama mwenyekiti wa kamati ya usalama niweze kujua zile changamoto ambazo wako nazo. Wameweza kunieleza na tumesikiza, kuna zile tumeweza kutatua siku ya leo, kuna mengine ambayo itabidi tu escalate kwa wakubwa wetu Nairobi waweze kutatua. Riwruoge migepe makedo ne ratich oganda koro wuok kendo jiwo piny owacho kuom okang' mar kedo gi yedhe mamero ji, ka giwacho ni mano yo makende mabiro neno ni oduok chien kwan oganda ma yedhe mamero ji rocho ngimagi. Ka gitwak gi johombe boma ma Kisumu, riwruogego kotelnegi gi Blue Cross dwaro ni piny owacho med nengo kong'o kochakore shillings 56 kadhi malo nyaka yo makare majiwo lwenj kedo gi yedhe mamero ji e pacho ka. E kinde no bende gidwaro ni tend counties olu chike matayo puodho kuonde ma iuse yedhe, kinde mabende gidwaro ni omale sen ute ma uso yedhe go e alwora mag skunde kod kuonde ma oganda odakie. Each county now has Alcoholic Drinks Act, like Kisumu has Kisumu County Alcoholic Drinks Act, which also talks about the distance of an alcohol premises next to a school. It should be 300 meters away from the schools. But this has not been done. A lot of bars, a lot of wines and spirits have been licensed next to schools. So we are looking at a total ban of alcohol selling within 300-meter radius of schools and institutions of learning, churches, and areas frequented by children which expose vulnerable population to alcohol. As we heard, the government had announced on issues of also wines and spirits which have been turned into bars into residential areas, which put the children and the youth at risk. Enhanced and increased excise taxes on alcoholic drinks and beverages on the grounds of them being unhealthy products. The increase in excise tax of alcoholic drinks is considered the most effective way of addressing the problem and ensuring that we prevent the young population or the young people from initiating alcohol. Report mowuok e gwenge mag Homa Bay, jonyuol ojiw ni okaw ting' mar rito nyithindgi kendo kik giwe ting' duto e wi jopuonje.
E bwo chenro mar Smile na Utoto metayo gi riwruok mar Okal Care, jonyuol kod jokanyo masiro sekta mar somo nyoyudo thuolo mar chokore skund primar ma Bright Future mane Ugis e kar chung' od bura ma Kasipul e kaunti ma Bay, kama lalruok obedo wi kaka inyalo rit nyithindo kendo geng'ogi gi midhiero majukogi. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, director mar Okal Care gi kweth mare matayo chenro mar Smile na Toto wacho ni dang'ni mag paro majuko nyithindo inyalo tieki ka jonyuol obedo machiegni gi nyithindgi kendo konyo e weche mag hocho. Kaka achiel kuom yore mag neno ni jopuonjre obedo thuolo kendo gi paro makare, riwruogno osebedo katimo limbe e skunde ma opogore ka gigoyo mbaka gi jopuonjre ng'iyo gigo machandogi manyalo miyo gibedo kod dang'ni mar paro mamiyo kata nyithindo moko kawo ngimagi oko e yor deruok. Chenro no ma otisi ni Smile na Toto gisebedo ka gitimo e skunde mopogore e counties ma Kaluo ka koro ne gigowe skund primar ma Bright Future e boma ma Ugis bang' fwenyo ni thoth jonyuol ok bed piny gi nyithindgi mar winjo pek ma gin go. Samoro yudo ka nyithindo gi gwengewa ma gidakie kucho gidak gi jonyuol ma samoro janyuol no ongega odich ma en nyathi gigwenyrego owuok okinyi owe nyathi kata nyathi wuok to weye oduogo tieno yudo ka nyathi no senindo. Koro ing'eni nyathini onge gi janyuol morito ngimane mang'iyo ni to onindo nadi, ochiew nadi, skul no bet nadi, nyathi onge gi ng'ama go kata kode mbaka. To magi miyudo ka e piny masani odere kata penjori to nyathi matin ma ja klas 3-4 to odere nang'o motimore. Kara gidere nikech jonyuol ok kaw thuolo margi gi nyithindwa gi eki. Moko kuom gigo mamiyo jopuonjre bedo gi pek kod dang'ni mar paro en diere ma opoko familia mathoth mono jonyuol bedo gi teko mar ng'iyo ngima nyithindgi makare kaka owinjore kendo ma bende rocho somb nyithindgi. Iyudo ka dieri bende samoro miyo nyathi biro e skul ma kata kalamu onge godo, onge gi buk, to ntiega gimoro e iye kama samoro nyathi moro nigo to en to onge go. Koro ing'eni gini yedhi to bede pach nyathi feel very sorry for himself. Koro miyo kata mana mijing'o kata moro madobedo godo, sherehe moro madobedo godo ni awuok e gweng' ma awuok e dala ma odew sombani bende bedo maonge. To iyudo kama gi adiera nyathi samoro kata mana e gweng' kata nyathi no obambi, nyathi no kaw ratiro mare. Koro chandi ni to nyathi ni in kaka miyo nyathi yudo ka nosetimne richo gi ng'ato. To kar mondo ikaw okang' mar dhi ka sirikal ti dok gi chien mar ji tikaw pesa to kes ni ti uma. Ing'eni interfere gi nyathini emotionally. Koro magi e nyithindo ma at the end of the day iyudo ka koro wan go oganda ma nigi lit, oganda ma cannot perform. Piny tek gi jonyuol sani tije mane gitimo kaluwore gi uchumi kaka oidho ok ginyal yuto maber makonyogi rito nyithindo okang' mowinjore kech kayo nyithindo ka gibiro e skul giol somo bidwa ni gisom to nyathi modenyo tol ok nyal kalo, ok nyal winjo. Dwaro maduong' mar riwruogni en timo lalruok kod nyithindo e skunde mopogore ma gisome, jopuonj kaachiel kod jonyuolgi mar manyo kaka inyalo konygi e wi gigo machandogi e ngimagi manyalo miyo gikaw ngimagi oko e yor deruok. Nyithindwa chandore mang'eny ahinya. Wayudo ka sama nyathi a ot baba gi mama odich, wamanyo kaka nyithindo nyalo chiemo, kaka ginyalo rwakore, kata kaka ginyalo bet gi ngima maber. Lakini gikni sama koro wamanyo kamani ok wamigi ngima maber ma gidwarono nikech ok wawuo kodgi, ok wamigi thuolo mondo mi giwachnwa gik machandogi e ngimagi. Tiyudo ni thoth nyithindo kata ka giyudo konygi kod kuonde ma giayego iyudo ka mondo giyud kony manya konyogi mondo giyud gini mondo gidhi skul pod tek. Achiel kuom gik matimore kama wayudo ni jonyuol moko, ariyo kuom jonyuol gi moro winjre gi nyawadgi, koro miyo nyithindo gi okia ni to ber mane ma giyudo mondo gidhi skul. Ali Abich, RamogiTV, Homa Bay. Erokamano Ali Abich kuom lipot machal kamani weche mag rito nyithindo en ting' mondo mi warit nyithindo waduto ka bende ok owene jopuonj kende ting' mar rito nyithindo kaka wasewinjo kowuok kuom sigana machal kamano. Tie jogo mane erokamano Fiona ka intiere utawala kuom kete RamogiTV, ng'at luongre ka gi nying ma tek luongre ni Panya Mjane ka intiere Nairobi, erokamano kuom kete RamogiTV. Evans Wodo Orongo, Evans Omondi, erokamano kuom kete RamogiTV. Emi Michaels wacho ni chingi mane neyo makare. Nita Kidula bende ntiere. Zawadi wacho ni amos ne dagi Teresa Mboko wuok Ugis oneno maler ka intiere gweng' mag Europe, erokamano kuom kete RamogiTV. Sanem owacho ni amos ne Benta Otuge kod John Otuge, erokamano kuom kete RamogiTV. Kaendi Susan Awuor ka intiere Meru bende hanido ote mari kanyo, erokamano kuom kete ka
ka achiel kod Achieng Painkiller to kod Alicia Beryl gi Fiona Chieng duto mantie Nairobi. Kik idhi mabor, waduogo kod report mang'eny director Maradona mondo mi winji ahinya to weche mag tuke mar Manchester United, kata kamano wanyalo neno kaka biro bedo. Kik idhi mabor. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Panda will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu kanto to tielo kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'.